mano kade done magwa jotelo mag din mane tiyo gi jaduong' Samuel Yuguruta ne ng'at malich miwuoro kane nonde obiro ka moa kuonde mopogore nyaka wuod nyamin te nie igi kanyo koten gi ute mopogore warwako kane nonde kabisa gibiro ywago jaduong' wuod nyalik gibiro ywago kanyo kane nonde ni kanyo mopogore koten gi aches jaduong' Samuel Oyuko ne achto mar besen ne jatelo maduong' ahinya e kambi ka jaduong' Samuel Oyuko ne ng'at mang'ongo ne achto e besen mani World Church kama entie no momiyo kane nonde wuok ne oko tededede obiro mondo mi okugi jaduong' Nyalik Rutha jaduong' Samuel Oyuko ne ng'ama lich miwuoro gol kombe oko tededede dar kombe mondo kanyo bed thuolo wan ka gi kane nonde opogore kama oting'o Charles Nyalik ni omowal Manyakane ne Nyasachi loch Jehova mar polo malo winjo wachni kendo waringo wachopo kama jadoloni nitie ruodh ngima jaloch mantie porwan ka porwan mana kodi ruodh singruok Jehova kik iwewa kendo to wan mana parwa para seche duto jaloch mantie wuodi to nindo jalal sama kama geno ji in kodi kidi wacho itich ng'ate maluwo bang'e aneno ka tich luwo bang'e gi wang' Nyasaye mebedo kode metiyo kwa malo weche nyasi pruno Nyasaye mebedo kode nyako chopo kar Yesu Kristo majawa